rech ni. Koro yudo ni gimiloso gi chok rech ni ok dhi dak. Omiyo nyaka walos mana sabundwa ma wane mwang'eyo ni chal nadi. To kod gik waloso mana kambi ka. Ma bende wan kode kachande dhi neno kako chalo. Koro walose kamano mondo mi kendo bende ogol arufu mar rech, nikech ing'e ni chok rech en kod tik mar rech. Koro sabun ni golo aruf mar tik rech, to ogolo gik mwaluongo ni living tissues, gik madiang' mi chogo no tow. Koro chogo ka wang' dong' to dong' chogo manyalo dak kata higni mohinga 10. Seche molos kode gimoro. Pok inyiswa ni choke gi golo kanye, nikech wan thothne kwachamo rech to wawito ga choke. Kaka wacho mokwongo, kar kaendi nitie otende. Koro nitie otende ma atudra godo. Ma sama ji osechamo rech, to choke go ok gipuk giwit gimi guogi. Iwinje? Kech kimiye guok, to chogo no dhi rumo ni koro guok opiele. Ineno? To kimiyowago, to chogo ni dhi rumo no kelo pesa kendo. Koro watemo mondo watude kod weg hotel mondo mi gichokonwa chokego. To gimiyo nono koso uchulo nitie pesa mumiyo gi matin. Mokwongo ne watemo ni gine mondo gichulwa nikech seche midhi puko choke e town nyaka chul kumidhi puke gieno. To koro nwana ne kar mondo mi gichulwa wakonygi, koro wakaw negi chokego nono. Koro sasa ma gise choko chokegi to gimiyowa. Koro ok wachulgi, gibe koro ok gichulwa. Matiende ne waloso gi miluongo ni symbiosis arrangement. Gima waste kuomgi waduogo watiyo godo hakaro materials kuomwa. To gibende koro odwoko negi garama mar wito chokego piny. Makoro kusekawo to dhi to tuoyo nikech an thoth gi mantiere ka otuo. Nyaka wakwong watuogi nikech tuo chogo en achiel kuom gima watimo ni preservation. Yes. Nikech chokego ka gibiro obiro kod ring rech ka bende omoke. To kako ring rech omoke ting'e no dhi tow. Koro watemo mondo watuogi mokwongo. Koro kwa luoko gi sabun ka. Koro kwa sort gi out. Koro wang'iyo ni fin bone, chogo mag buombe ne iketo kamoro achiel, chogo mar iu rech iketo kamoro achiel, chogo mar luhumbru rech iketo kamoro achiel, chogo mar wi rech iketo kamoro achiel. Choke moko be niga tiega i rech. Seche nitie rech moko ma kichame to kichamo ring'o cha tibono ka chogo moro bende chaki romo godo. Sana mano timre e rech kaka miluongo ni nyaumpusi gi. Ringe chande nitie gi choke bende iye. Koro choke nego mathindo bende wagolo waloso godo study ma minerwako. Koro ema koro jogi neno katimo. Koro kar kaendi neno kaka bwana ni pogogi kidienje. Ki biro ka inyaneno maindie. Akia ni chogo bila isero mwago kanye rech. Chalna kama ni wi rech. Ote mwalaha matin. Mama wi rech. Maindie machomo karo laha. Maindie machomo ka. Okini marach. Aeto nitie bilani. Bilani sen no kanye. Mato chal mar mbuta to. Mbuta rech mora mato nigi chogo bilani. Ma. Koso ma mar kore. Inano ko chalo kijiko. Gidhok mwachahego waluonge ni serving bone. Nikech ochalo kaka kijiko mitiyo godo. Ma ni iu rech. Mok ni iu rech. Maende nitie ka kori wuok ka wi rech, ka kori dwa kumochomre gi wi rech kod kor rech. Aeto wan kod mae chogo machielo. Waluonge ni fork bone. Ineno kako chal. Koro en to kendo bendo yudre kar kiwuoka okena ka rech chunga ne. Kiwuoka kuma wi rech wuogo ne Mane toke kan. En yemiyude nikech en opogo kor kuonde kaka choke moko dhi ringo e wi rech. Koro matini en ema en junction. Aeto wan kod mae. Kani matisen no akanye. Mae. Aning'e ni kachamo rech to ok ang'iga kata mna choke. No. Onegi ng'iga nikech chieng' ma chogo no chwe ikiaga nyaka ing'e ni chogo mane ma kochwe to very sharp. Maindie to nitiere e bwo rech. Ineno koro kuma kineno ka rech ywe tineno ka bwoye kar kende muoch ga ne. Koro maindie emogeng'o ga kar chuny rech. Chogo ni. Neno mae.
Maendi en ubende en mar buomb rech lakini en gi malo. En gi malo. Yeah, mar rech. Kae Newton kae osegolgi kacho oseluoki koro kae tuogi kae sotgi kaka yes. Yes. Kaka bwani sotgi ni. Yeah, koro sotgi kachiel achiel neno kamae. Maendi iluongo ni koro maendi ma koro ochomo rech te koa piny kaduogo malo. En mwaluongo ni backbone. Yeah. Kata chogo malo humboro mar rech. Koro gigo osebiro ka to bwana ni sort gi out. Mani gibiro ka katare nose gisebedo sterilized ose thiedhi ka chande makoro onge tik onge su mora mora gik mabende ditowe iye bende koro onge. Koro wakelo gi ka kwasekelo gi ka to waloso rangi. Yeah, rangi wanyalo loso ma green kwa otodo waka rangi wanyalo loso ma purple mowuok iluongo ni hibiscus. To nitie moko mabende koro waloso kod rangi mopogore opogore. Wan kod yien moro ka bende miluongo ni indigo tintoria mabende watiyo godo. Lakini mago to wapidha kendo kae. To nunga bende wan go mabende wagole colors mopogore opogore. Onunga kochiek to miyo kala mapapo to ite miyo bende kala ma green. Yeah, koro mago koro colors mwabeto kama opogore opogore. Kwase kala gi to koro en tiji jogi mondo mi koro gi design gimora mora ma koro nyalo dhi oko. Koro ginyalo design mahua, ginyalo design rings, ibro neno gi pete mwamiyoji. Ginyalo design godo bracelets mwatwe lwedo, ginyalo design godo necklace, ginyalo design godo art gears ma ji rwake wiyegi. Gimora mora ma koro nyalo miwa pesa. Kaka koro manende wan godo kacha. To designs go biro wich koso kaka ngato kapo ni dwa nyiewo to nyisi ni Newton adwaro gima chal kama. Nitie moko mwaluongo ni customer based designs. Kaka jo customer wa ma Europe okelo ni gimodwaro. Okelo ni picha mar gimodwaro. To kokelo ni picha mar gimodwaro to nyisi ni kikiti gi matiro mamra tikot chokrech. Yeah. Koro mano koro en tijwa. Yes. To lakini moko bende kaka jowagi bende ni kod ujuzi gin kod talent were mar loso gik moko manyalo dhi oko mamoro ji. Koro moko bende watimo kendwa. Kama kaka neno moko kuom gi bende neno kosewichi kaka koro ma chokrech chala oguyo guyo. Koro kaka ma chokrech chalo koko guyo guyo. To kako chalo guyo guyo ni okineno koro ariyogi. Maendi en chogo mano wuok ka bath yurech. Yeah, kon gi kon. To koro ochome e chogo mar buomb rech. Ineno. Bas, mano koro semna bet gimoro mwauso. To koro kaka ma sani ka nyiewo, ma en like a decorative piece, donge? Gina gik moko mag decorations. Yes. Mamoro ji. To bende nyalo lomba kaka an mose lomba nikech anno ka oguyo thothne jabiroga gi rangi mathoth. Ma bende anno ka nigi rangi mathoth to rangi gi bende wacho no kuti gi rangi miloso gi kwiri mago chemicals. Ok wanyal tiyo godo nikech kalure gi jok manyiepo kuomwa. Wan e group moro ma waluongo ni World Fair Trade Organization. En group mar pinje maoko. To idonje mana ka gin gadieri ni gik miloso onge chemical, gik miloso bende ok hiny jomoko. To kakilose gimiwa lebo momiluongo ni PEF. PEF tiende ni Products Environmental Footprint. Mano matiende ni giki iloso moko weyo garama moro chien. Oko hinyo ng'ato. Toko hinyo alwora marwa. Toko hinyo le, toko hinyo yien, toko hinyo ji bende. Matiende ni gini protect ngima mar gik moko adek. Gimolombo wanga gine piende. Aneno ka ntiere piende moko kuonde gi. Mana kinyalo mana lero no. Aneno piende gi bende. Inyalo mana nyiso piende gi golo kanye. Kama aneno ka duonga. Chedi ma ena mar rech te. Pien ng'enyne wagolo piende kuom kambe ma yang'o rech. Kambe ma yang'o rech gin haja gi en fillet. To koro pien to giwito kaka yugi. Choke bende giwito kaka yugi. Dhok lichin bende giwito kaka yugi.
Koro gigi kaka Kisumu kanono kanene gitow to ka gisetow to guogi kawgi. Guogi kosekawgi to ringo kodgi nyaka e town. Iwinje. Koro jonema nosetemo yore te kaka mondo wangi ting'eni seche miwang'ogi tarufno te dhi pong'o town. Koro kaka wan joma ne timo nonro e yore mag konyruok. Na neno ni mondo watemane kaka tiang' walos pien rech milokre kaka leather. Minyalo los godo gimoro. Iwinjo. Koro sani koro watiyo sana machiegni gi jogo gi joma yang'o rechgi. Koro kar mondo mi gipuk gigi to gimiyowa to wan wabiro waloso kodgi leather. To koweyo yudo Kisumu ka kende wayudo kuonde mopogore opogore. Moko wayudo Mwanza, moko wayudo Jinja kuonde miyang'e rech, moko bende wayudo Loyangalani, Turkana. Kuonde tete ma kambe mag rech gi nitie. Wagole gigi. To kwasekele ka gin gikelo nu mana pien ka en pien kese une muthiedho. Gin gikelo pien ka ena mang'ich kaka ong'ich gacha. Koro kosechopo ka to koro wachako kete e kidienje opogore opogore. Mokwongo wagolo ring'o mane dodong' e iye matiang' miyo toka. Aeto wagolo magahla mag pien rech ma Kisungu luongo ni scales. To kawaida pien rech ni kod ginene adek, en kod layers adek kata kidienje adek. Kidienje mokwongo waluongo ni maieka waluongo ni corium. Maoko waluongo ni epidermis, mago koro dho Kisungu. Epidermis mar rech ni kod magahlago. Koro okinyal loso pien milokre leather ka en gi magahlago. Koro magahlago nyaka wagol. Koro magahli kwasegolo to bende waloso kodgi mahua moko kanyo idhi neno. Bas koro gi e iye koni to nitiega gimoro moluongo ni sebaceous glands or sebaceous tissues. Magi gin gik moko ma seche michamo rech motedi manumu. To kigolo piene chane tibiro neno gimoro ka yware. Ochalo gam. Koro gino en be wagole. En kwasegole to wause diriyo. Namba achiel wause kaka gam miloso godo wuoche. Kaka gam watiyo godo ka. Watiyo gi mar rech no. Mar ariyo wan kodo jok ma bende thiedho nyithindo mowang'. Gitiyo kode waluonga ni collagen type A. Collagen type A kiketo kuma owang' to ochango piyo. Mano koro gine ma ginyisowa. Ochango piyo maloyo ka ng'ato noringo dhi osiptal. Un muloso ne gi manaka. Wan mwalose ka. Koro mano bende watiyo kode. Koro seche mwasegolo collagen type A ni to wagolo scales kata magahal. Koro wadong' gi madierni koro waluongo ni corium. Corium ni en ema kata seche michuoyi sindan e osiptal cha. To kiwinjo ka sindan ogo ni tup matiende okalo through corium. Kata dhano be nigi corium. Matiende ni en part mar pien mani kod leche. Kaka ineno magi leche. Magi leche mag rech. Ineno. Koro wan gima watimo, wamedo keto lechegi magibet motegno. Ka gisebet motegno, to gini koro lokre mana leather. To koro leather ni, mar rech. Chutho kata manyako ramuga jongo ng'e ni leather kata mana pien dhiang'. Minyalo ga los godo gik mathoth. Akeni mar rech bende gini nyalo los godo gik mathoth. Ni to nyalo mana nyisowa. Pien rech en pien madak mohingo mar dhiang'. Gimomiyo odak mohingo mar dhiang' nikech ineno lechegi. Lechegi kineno mar dhiang' to giduodre ni, mar dhiang' oduodre ni. To mar rech opangre e wi moro ka moro. Koro gima ketho ga wuoche en ga pi. To pi ketho wuoche kane nyono pi gi wuoche to pi odhi odonje e wuoche. To kama pien mar dhiang' nikech oduodre ni tiende ni en kod nafas kuondegi ma pi donje. Mano omiyo wuoche molos gi pien dhiang' nyaka igoe rangi pile. Eka wang' nobed maber be eko bro dak. Nona to kethre dakika achiel no anko barore. To mar mbuta kata mar rech kiloso godo wuoche saya minyono kode pi iduoke ma kuma no ae. Ok goe rangi. Ok goe rangi.
Kendo ka ni pi kawan koro kendo bendo leny saidi. Kendo ka rech kan pi to nyilni. To ko kethre. Yeah. Mano mina kendo tegno molo mar dhiang'. En yeche be ok yot. Kina ko se losi no ko pek be. Ohingo kata mar dhiang'. Kumede gimoro amora. Ma en rech kaka en no. Onge gimi mede. Awacho kaka pien ni romo. Ma en rech achiel kaka. Ma en rech achiel to be ok en rech achiel. En nus rech nikech en konchiel. Rech ni kod Matina ng'eni mambuta nigi kore ariyo. Mbuta nigi kore ariyo. Koni gi koni. Koro kiseyang'o ma koni rech te nigi korgi ariyo. Kiseyang'o ma koni kendo ichak iduoge ma koni. Koro ma ndie ma konchiel. Ai kore kendo bit mar ariyo. Magi rech madongo. Magi wole chula mage. Magi to seche moko wagolo gi ringiti. Kata nyagina mago chula mantiere yombita kocha. Yes, kidhi mbita. Nitie chulni moko kanyo miluongo ni remba. Gin chulni mang'eny. Mano ka githoth en ma to moko bende ni mana toke ka. Magi koro manyo wase process. Magi nyo warito. Magi onego bed ni dhi Sudan. Kaka gintiere ni. Magi koro tijgi oserumo. Magi koro tijgi oserumo. Magi dhi Sudan. Idhi tim kodgi ang'o Sudan? Ka gichopo Sudan to wan kod joma tiyo kodgi e loso skade mag nyiri, loso jacket mag chuo, loso kofia mag ji, ji mopogore opogore. Kata gi waloso gi kar kandie lakini wantijo kabisa en loso pieni to wamiyo jogo. Mondo giloso gik magi. Mondo giloso gik magi tim. Kae muthiedho gen kichano ka moko ni ipi ka. Kosa mago chemicals mane yeka. Ma ndie watimo gimo miluongo ni back wetting. Matiende magi makoro jowa gidwa tiyo godo. Back wetting tiende ni kane ndise loso pieni morokre leather. Koro nyaka iduoge kendo chien. Moduogo bed mayom. Maka koro ng'ato mule kama. To yom onyosre. To bende koro inyalo twang'e. Ineno? Bende koro inyalo twang'e. Yes, mane makoro watimo ka. To back wetting ni watimo kod compound mwagole yien moro ni moringa. Moringa oloifera. Yes. Moringa oloifera gimotime no nyoso pien koro bet mayom. Kata kipenjo jok ma chamo ga moringa oloifera gibonyisi no moringa oloifera kichamo tichalo ng'ama chamo alot marapoth. Yes. To kaka ochalo alot marapoth no e kaka onyoso nwaga pien bi. Yes. To bende wapidhe kae. Newton gima mora kae en mana ni antiere ka nyakora mga jang dewe kata mna ni ka nyalo bed ni dung rech onge harufu mora mora kata mna mar rech madung nenore ni uthiedho piende gi yo makare. Pien kodonjo ka kwa e gate kache ken kod aruf. To kodonjo na nyaka ni to wati karuf neno. Aruf neni wati kod chag poi. Waluongo ni papain. Yes. Waluongo ni papain. Jok mong'eyo sayang. Chaga apoyo gi ugolo kanyo nikech mondo ubed gi chaga apoyo nenore ni en apoyo manumu. Kajulu kar ka ndie gik moko ng'eny mitiyo godo. Gik moko mwaluongo ni mwandu magikeni. Ng'eny kae. Koro nomiya tich mayot malich kana abiro Kajulu kar ka anwang'o ka poy nitie kar kende to muogo be nitie kar kende to magi gik ma nyalo konyo e tijena. Koro mine ma gweng' ka ema akawo moko tapuonjo kaka golo na chaga apoyon. To gikelo na koro giuso na kendo. To agolo moko bende muogo. Muogo wan kod gimoro miluongo ni sani. Isewinjo en jomoko chamo muogo motho. Koro gima nego gaji e muogo no. Kisungu luongo ni sani. Gidholuo to kang'e. Koro sani bende nitie joma puonjo ma koro golo na muogo to gikelo. Koro gikariwo gi dichiel to ka pien odonjo kama ni pien manigi tigno rumo immediately. Omiyo ok inyal ng'eyo kata ni tij pien dhiga mbele kae. Kata mna kapok awuok mar mondo mi dhi tang'nwa moko kuom mwandu ma iloso gi pien rech, ma moko bende iloso gi chok rech, ma bende naneno moko e ka. Akeni ma en machine mana. Gi dho kisungu, seche miloso pien to waluongo ni timo tanning. Iwinja? Koro mandi luongo ni tanning drum. Yes. Tanning drum en kuma koro walose pien no. Ka piende ng'eny to waolo gi ga kae. Waseolo gi kae to waolo materials mane waolo compounds wago. Aito waumo wiye. Koro magi wakete iye. Aito waolo pi. Tijwa wang'e kaka watiyega.
kanyo no mane ma ndien pi moriw gi chak poi to riw nyaka kod sanin manyisi mwagole muogo chi e it muogo mano mineno compound ka opidho muogo mang'eny ok wapidho muogo mang'eny nwa chamogi muogo wapidho nwa gole e compound koro tinde nyaka compound no koro sani bende wause e pinje maoko ne jok ma bende timo tich bila machal kod marwa koro mani loro kasto kitimo ne turning ma koro kiseketo piende gi gigo tilore koro mondo mi pien wang' losre wan gi miluongo ni drum turn koro drum turn en seche ma miwire mane ma koro kitijwa ni waluongo ni drum turn kata kiwacho ni drum turn hours mare en 3 hours kata 2 hours kata 15 hours koro you just do it like this koro kaka waluore no dho kisungu luongo ni agitation koro kiseluore kata na gimoro kandala beriyo to matiende ni compounds manene e iye kanyogo osedonje pien no kabisa maka koro kigole to en gima ok inyal yiecho harufu ko gole te makori kete kacha koro gole tikete kachande kasto koro dite use koro wanyalo use kamano kata watiyo kod tijewagi waloso kodgi wuoche waloso kodgi jacket waloso kodgi gik mopogore ma bende kelonwa pesa to koro mana kaka iwacho gik mopogore ne koro dani mar mondo midhi tangi nyakoro mge jong maneno wan nikech waseneno processes te isegolowa kaka luoko rech gik mutiyogo sabun bende waseneno turning bende waseneno kutimo ka koro to kidhi tang'nwa products kata mna mwandu mawuok e pien rech koro kaka nanyisi wachako gi pien mokwongo wakete stage waluonge ni wet white ma ndie en pien ma pok orumo lakini iuse kaka eno nikech nitiere jomoko madware kaka eno pien mar ariyo waluongo ni crust ma en mae obende pod ok orumo matiende ni pod ok waluonge ni finished leather en nitiere second last koro mogik waluongo ni finished leather ma en mae ndie oyom koro ng'enyne ok wahiny ga uso mae ndie nikech mae ndie seche mwauso oko tidwaro kod certificate miluongo ni CITES certificate koro to en ga pesa mang'eny koro ni pesa faida midhi yudo tin koro ng'enyne nikech kitere kama ndie to jo customs confuse ga gikia ni en pien ng'ielo kata en pien thuol kata en pien ang'o koro ginyal ng'e ni en pien rech ng'enyne wauso ma nikech ma ndie ka gineno ni to ging'e ni ma to pien rech koro uso mana ma koro ng'enyne wauso ma mwatero loka to kod mae nikech mae ndie okine kata king'iyo yiwe to pod ibonwano ka en mar rech koro korka pien magi ema koro wauso iwinjo to wan nyaka kod artist wa ma bende tero gik gi oko tinde joma timo architectural work madhi oko ok ti kod kalatas kata canvas manene ji tiyo godo chon tinde gitiyo kod pien to Kisumu ka wan kod jogoro masani goro e pien rech kaka kineno gini ma ndie achiel kuom gik ma gigoro ineno mamani koting'o ang'o ting'o gimoro to seche waloso kodgi nyaka wuoche to seche mwaloso wuoche ok ne ing'ado pien koro piende modonga mwaseng'ole wuoche bende ok wawiti waloso godo bage matindo kamaende waluongogi ni gift bags iwinja to piende ma bende okethre nikech kikawo piene factory yudo ka moko bende otuch koro moko motuchgo ok wawiti waloso kodgi bunde matindo kaka sani ng'e nitiere program miluongo ni CBC e schools to magi gik ma koro jopuonj biro kawo kuomwa ka magi puonjo godo nyithindo koro bilagi koro to kod bage bende waloso kodgi matindo kaka bilani kowe mano to waloso jacket mar pien mbuta kidano koketo ne hanga nyaka gike keto muogo aketo ne hanga mar keto muogo en pien mbuta kifungune en chok mbuta utoni utiyo mana gi gik ma inyalo mana tani mondo nyakwara muga jongo ne kit jacket manaka koro kifungu mar jacket ni
en mar chokombota. Pien en mar chokombota. King'iyo lining mare nwa spin motimne weaving kod fibers mag mbuta. Fibers moko mana nyisi no luore kama. Kibiro kati podi neno gik machalo yugi. Yeah. Waloso iga usi. Kwase loso gi usi to wan kod weaving. Jok matimo weaving. To gi weave nwa law. Koro law ni abeta ka lining. Mano ma jakedni. To jacket ni ngeni ber kram na jo pikipiki jo ngware nyal kram na roko mar mondo biogeng ne gikon kichane no ka en gi pien matek makare. Actually kinde moko ne wan kod shirika miluongo ni EPC Export Promotion Council. Tinde olokre iluongo ni Keproba. Ne gidhi giri record gi miluongo ni Brand Kenya. Koro oloso gi wache miluongo ni Keproba. Jogi osekonyowa sana e tero gikwa oko. Jakedni ne gikonyowa misani koro watero Zambia. Kamoro ni $1. Kono ang'o matimore nango? Kono nitiere associations mag jo boda. To ne ginwang' ka jakede gi beyo kodgi to kuma ne giyud gi onge. Koro sani yudo ka e dwe ka dwe wanyalo tero gi kata na 200 gi oda kata 200 kata 400 kalure kod organizations mopogore ma gin godo. Ma koro nitie nocho ni chirni ma pacho ka poko embrace gik machalo kaka magi. Iwinjo ka wacho ni Yesu ok norwakata e pinygi. Nyenjo waka gima kinyiso gi ni pien rech gima kongo bire pache en aruf mar rech. Koro obodum rech. To kara jowa gi penjo mang'eny penjo ma gibiro penjo ni donge karwako jakento guok biro ago. Ta penjo iga nang'o miyo kirwako pien dhiang' to guok akago. Pien mora kosekale process mar tanning. Gimora aruf ni orumo. Be omine no ka koro iwe luonge ni skin koro iluonge ni leather. Yes. Kato obed mana skin mar punda, obed skin mar ngamia, obed skin mar guok, obed skin mar ang'o. Tek no setimne tanning. Nying gi telokre koro iluongo ni leather. Makata bege gi bende magi pod gin mana mag rech. Yes, magi mag rech, lakini magi to ng'enyne watero kumoro ni Trinidad. Yes. Trinidad gin counties mantiere Gulf. Yes. Koro magi to nene wayudo market. Kinde moro ne nitiere program miluongo ni Blue Economy Conference Nairobi. Koro kopitia shirika mar FAO nene gi luonga mwatimo exhibition. Ko akanyo nene jogo okaw products na koro sani gi order ga seche te. Koro en jakedni to gi kofiani. Kofiani ma ndie bende dhi kuro keche mandie gine jo rasta. Rastafara. Koro iketo ga wiyegi. Koro gihere nikech en oginene okoket wi konchiel. Iketo ge yete. Yes, iketo ge yete to choke. Okene kama rusi cha kiketo kendo benwanka yier wich moko bet mapek ma one side. To mindie is a bit mindie and tight. Koro mindie bende watero ga kuro. Ko emano wan kod jowa ma jo church mawero kwaya. Chonene gitiyo kod pien ng'ech kiloso godo bunde ma giwer godo. Koro seche mitiyo gi pien ng'ech to tiende ni iketho le mane nigi hakine. Koro noneno ni wang'iya nena pien rech nikech rech kinego onge atia kech en chiemo. To kendo bendo oyien mondo neg rech. Nitie size mo yien nyaki negi ok duto te. Koro pien mbuta waloso to lokre bunde bilagi. Yes. Koro en bende oywak mana kaka moko ka. Koro ing'eni koro wakonyo bende nyanga ng'o mane ji onego mondo kik negi. Kendo pien rech ni en pien ma kiloso godo bul, to en bul minyalo tero oko mar Kenya. Mar dhiang' kiloso godo bul ok inyal tero oko mar Kenya nikech ng'eny joma loso ga bunde kod pien maro. Pien manumu manyaka tuoe. To pien manumu ok nyal yieni go ilos kati giloso muna bul. Ok inyal kalo go oko mar Kenya ka nikech samoro noting'o tuo mar anthrax. Itero oko. Koro bundegi magi bende wauso ne jowa to bende gibende watero gi oko. Sana Tanzania emwa use bundegi ahinya. To gembe tuogi koso ka gisetuo kama ok gin kaka mag dhiang' nikech mag dhiang' nyaka moe chieng' samoro ka ng'ato dwa dhi e pi moro nikech onumu. Omi moe chieng'. To wan magwa en mosekale process
motuo maber. Yeah. Koro aneno kom moro kaka kapok idhi tigo mamoko. Komni eno bende en pien rech lilo, to en kom moko go gi musmal. Iwinja? Yeah. En gima watemo nyiso ji kata ng'at maonge kod pesa en biashara minyalo donje nikech onge asara midwa dhi. Iwinja? To en kom maywe ber. Maendi en pien mbuta, ma en pien mbuta, to kendo bende watwe tonde minenogi, magi bende pien mbuta te. Mano nyisi kaka pien mbuta otegno. To kendo bende pien mbuta nyalo ting'o kilo mang'eny moloyo kata pien dhiang'. Makoro komni ka samoro ibedo ok onyal gore piny koso nyalo komni betie ber malich. Komni kata in na kilo 100 gi wiye ibetie abeta an over aparo ni kilo mara bet hingo 80 lakini kibetie kama tiywe kama sana kibet kode tie yien iwinjo maber irito mondo chieng' ogoyi timadh nyuka be. Yes. Koro wan kod universities moko kaka University ma Lagos. Wapatna kodgi. Yes, to gimomiyo wapatna kodgi en ni gihero timo literature to kod tuke mag play gi. Mag siji nyako moro timre en Queen ang'ang'o. Koro waloso nega gigi. To koro gikete wiyegi. Gin rings. En chok rech to kod pien rech round. Yes. Magi bende watero negi. Iwinja? Aya, wan kod vibede ma ng'ato nya kete pesa. Magi to ng'enyne wabeta kod nyithi sikul, moa Kabete, moa Nairobi University, koro gibiro attachment kae. Koro wapuonji kaka inyalo loso kibeti mokitiyo gi charan. Itimo gima miluongo ni yes, mitiyo gi tonging. To kod just ordinary sindan nikech jomoko nitie minyalo dwaro dhi business tionge gi pesa. Koro nyaka wapuonji kaka inyalo loso gigi mokitiyo gi machines machendo. Koro nena tonging. Ititweyo gine iloso wallet. Kowe mano wan kod kibede ma mine keto e sim kaka bilagi. Inyalo keto simbi ka tiumo. Koro ng'ato achudhe ma joyudh gik moko. Koro ok yudhi. Wan kod study. Mwaloso kod choke mopogore mar rech. Kaka maendi en backbone mna nyisi chande. To wan kod maendie study ni. Maendie fin bone. Choke ma sides ka. To rangi be poden mana mag algi. Yes. Todo Yes. Nikech miyoga tich mayot malich tek ni sebet kod primary colors. Modong koro inyalo mix tiyudo secondary colors. Tidhi adhia mbele. Koro studies gi magi bende waloso to magi bende watero Europe. Nikech gin a bit unique. Yes. Olo Kenya shilling. Koro ating'en kitadi dola tiyudo ka gik moko magope mang'eny bende iongego. Kar kendi iwinjo jaduka moro goni sim kelna gigo to kibi to onge. Ka kinyi duogo to ni nya onge awe siling moro 20 kanyo wangi duogi omodong. Export onge gi kilago. En uwinjru wan kod gik miluongo ni incoterms. Kuse winjru client ni mindie wan kod gik miluongo ni minimum order quantity mane ginene kuse winjru terms wan kod terms moko miluongo ni FOB kuwinjru ni kelna gigi miya FOB price. To mane moketo ni titero giki oko. Iwinja? Kata kuwinjru ni storage mang'eny onge ga e export ni. Koro kowe mano wan nyaka kod rings tere mabende waloso kod choke rech kod pien rech. Kaka maendi mawiye ni en backbone cha. Lakini ong'ada to wakete pien rech. Ineno. Koro magi bende tere mabende waloso mopogore. Ging'eny. Wan kod mopogore. Ano kabila gi mopogore. Koro kowe mano to wan kod other ornaments mabende waloso kod chok rech. Neno gigi. We just assemble wang'io chok rech mopogore to kod scales magahala mag pien rech. Magi bende waloso godo gigi. Ng'enyne magi to watero Philippines. Yes. Jo Philippines ohero maridadi mahua gihero kabisa. To ok gihero mahua matuo. Koro mahua mok tuo en molos gi magala mar chok rech to kod
kod yes kod magala magi. Yeah. Aito one kod countries like Paris, like France. Nene gimi oda ajadiga Paris. Egumilo ni UNESCO Culture Week. Yes. Koro seche moko gi host UNESCO headquarters in Paris host ga gimoro mwaluongo ni Kenyan Week. Koro Kenyan Week to kaka jo Kenya manyalo dhi to gi jo Kenya man koro showcase gik matimre Kenya. Koro kana adhi kuna loso gik moko machalo ilagi. Tayudo wego tende moko kuro mano hero gigi. To gima na yudo ni gitimo kodgi was very funny. Mind is just combination mag chokrech mopogore. Na yudo ni gidwaro ni giketo gi e cho. Koro seche ma ng'ato ni e cho to neno gini to imagine ni gini dibed ang'o. Koro pachi ok bed kucho sana. Pachi ok bed gimitimo. Pachi koro ok bed gimitimo. Koro ma en kaka ng'o en maridadi. En maridadi to moko bende walose shape moko magalagala. Ma koro chando chunyi mondo figure out ni en ang'o wangi setieko gimitimo. Ano ka moko bende ni mana ka muloso. Koro magi to mikete musoma. Magi gin jok magine na musoma. Mind en chokrech, mind en backbone marriage. Yes, wariwe gi scales. Koro waketo musoma kuonde gi kaka jowadwa ma jolejo gihero ga lemo gi musoma. Ka wuonwa en jalejo. Yeah, koro ohero ga ni seche molemo to en gi musoma dek mbele ne koni mbele ne. Koro kan mondo mi gigo chwerie e mesa. Koro gichwere iye kanyo. Kitieko to rumo kendo ichak keto machielo. Wan kod mahua mopogore ma bende waloso kod skills mag rech to kod choke mag rech combinations. Kowe mago wan kod gik moko miluongo ni bracelets, gik ma ji twe lwetegi ma bende waloso kod chok rech. Sana magi dhiga kabisa. Tinde aneno ka jowadwa moko nitie kama biro waro gi moa Malindi, moa Kure. Gidhi giuso ne kata na jomoa loka. Yes, gibende kendo gichako gitero gi oko. Yeah. Ten chok rech to tolne wakao piece ma mine rwako ga wiyegi ma osetigo mowiti. Bende wa sterilize to chwego tondegi. Koro gigo kendo ok dong ni chido alwora marwa. Yes, koro wajo attend gumbilongo ni Kusi festivals. Kusi festivals sana wajatimega Rwanda, Kigali to kod Kisumu kae. Koro ajaloso ga key holders gi pien rech bilagi. Yeah, koro ikenya na maugin colors mag kendo gipogore. Yes, koro magi key holders mag pien rech. Waloso ga mag pien rech. To magi bende nitie exhibitions moko ma piny Kenya samoro jabaga. Kende magi bende tero ne jo Kenya mondo dhogo e wange gine kosun. Ajadhiga exhibitions to man exhibitions man gadie ni ok nyithi sikul dhi pongo okay. Joma nyanyio nikech an gima dwaro en pesa ma kaka uso gigena. Koro key holders gin pesa dine uta. Key holders gi locally auso ga mana 50 shillings. Ya kende. To wan kod necklaces mopogore. To necklaces gi bende kane nyalo no chok rech ka tibo nwango ka gin mopogore kaka mind ni kod gin ma Uganda. Neno mind ni kod lebo mar Uganda. Koseche madhiga Uganda koro magi auso sana. So jinyio gi. Gigi nyio sana. Gipore koro magi. Kaka mabano chogo rech kuketo kaka msalaba. Yes, one kod jowadwa ma jo church. Ma bende tinde ok dwar ga musalape moko mag chumaka. Nikech jomoko react kodgi. Koro gi jobiro kae. An kod a number of them ma jobiro kar kainde koro waloso negi ginenegi. Cross. Waloso negi cross. Makata sani mane e oda ma bende bwana chande process sani. Nyaka wallets ma miginene godo ma ngato kete pesa, koro pesa okumai. Koduogo korka wuoche. Ng'eny wuoche mwa uso sana en mae. Ochalo en rabas. Me madhi ahinya. Mande wateroko sana. Tinga ni en na pien rech moko ketne kata kala mora. To mabigo rangi kata mne luok adier. Onge tiende goe rangi ema ni kisekaw la moro mang'ich miyuego. Tinitie ka tieki dhi mana safar. Yes.
to ng'ama bende bro ng'ato nyane no ti to bendo nyien ineno to en kamano nyaka choprom yes magimi nyalo ga loken mana the soul to pieni podo ng'adongo pore gi ginene madhiang ibono ka chopo seche ma gino orumo te yes koro wan nyaka kod gik moluongo no official shoes to gipogre koro wan kod mindie mabende wa coat kod paste mar algi yes mama ok rangi ok obed rangi to ibro na konyilni mana karach nyilni gapi koro en ikawo mana law ti ywego koro opungusa ni the cost nikech ing'eyo ni sani kinyiewo wuoche kawuono mar leather to kitiyo kode higni 2 iparo ni rangi pesa mitere rangi en pesa di oromo nyiewo wuoche gadi nikech in a week rangi moro mar apani ma 50 shillings ok tie kata 1 week to wuoche dwa tiyo for 1 year ipani 50 how many weeks do we have wan gode higa ng'eny koro it is times 50 shillings ibono anka is a lot koro wanya kod safari boots mag nyithindo mabende waloso kamano ma en paste mar hibiscus yes emagolo rangi machal kama emagolo rangi machal kama to kata mna mabene woche manyasi kata mna kineno kata mna souls ge yes manyalo dak yes koro en bende walose koro waloso designs mopogore Mindie locally wause 2000 kende 500 nitie joma biro akama bede biro nyiewo ka ok watamo ng'ato be karwa kar ka ndio yao lakini kwatere oko tuatere at 9000 yes wow nikech seche mo uso wuoche ni oko to kwa uso wuoche ni wauso the benefit mar wuoche ni nikech mokwongo igolo environmental problem tik madino pongo godo Kisumo ka chafu madino doke nam makoro chido nam mago bendigolo iwinja koro beche betni ga malo watero giwa gi kata mane dukni ok miluongo ni Amazon stores ineno to kuondego bei ni malo yes ok en ng'ata nyalo dhi koro ka in ng'ata tibiro karwa ka tiyudo gima dine yudo oko gi bei mani malo yes to nitin koro mana kwa tieko nano koro mana koti moro cha bende ni sepimonwa koro koti no beluoko pono ne ng'ato nyeto koti ne nyaka mana uso pesa di ing'e ni sane watiyo kisungu modo ni resource efficiency yes watemo ni kata pi mawano ing'e ni sani bech kongo ng'eny kongo ni piny molo bech pi sani lita achiel en pesa di nanyewege 50 kendo idho yes iyudo ka beche ni malo koro ka beche ni malo to nyaka wati kod pino maber koro watemo loso gik moko chuno nyaka iti gi pi kila saa inyalo bida law tiywego to in mana kare yes mano gima watemo timo kae watemo kaka inyalo konyo bende kik ti gi gik moko mang'eny nikech sani ngima bende tek yes nikech pok mintiere godo to na wach ni en pok maber ni to niloso mwandu makta ana wuon kana biro ka no ka war ni mwandu kaka magi nyalo bedo ni olos gi rech ne jal samoro kam na rawera mantiere gi pok oko kacha wach ni mugi kwatiko chenro ni debedang kaluore gi pok tiyo gi pok mari ber sani ok ine ka atemo ga nyiso ji atimo ga gima miluongo ni motivational speaking iluonga ga dhi universities mopogore awuoyo kod students kuro tiyudo ka seche ma gintiere ga skul kanyo to gin kod gitimo gik moko mabeyo sana to ka koro wuok oko to koro kendo an ka giting'o placards ni no jobs to ka nene university yudo kata gik magiloso kidhi exhibitions mag yudo gik moko magiloso be koro ipenjo ni ang'o miyo gigi ok unyal loso iga oko to ginyisi ni pesa onge koro gima temo ga nyiso giga ni koso pesa en ujinga mari nikech capital en gang'o what is capital capital anyise capital no work from a Greek word miluongo ni karpas to karpas means what brain koro is only mana ng'at motho ema onge kod brain iwinja to wan bende wantie kae kaka mentors iwinja wan jok mosegoyo ndam mambele gi wan tayari nikech inyalo galo ni chako gimoro tikia ka oko chal to nitiere challenges mang'eny
nyaki comply kod government regulations, nyaki ng'ad licenses, nono to kini yudo makod kiloro. Mano mineno kan kod licenses te madwarore. Koro giko kakore kichako, tionge kod ng'ama mentai, tiloro mna kiny. Mondo mi bet successful innovation kata talent maingo, dwar ng'ato mose songo. Wawacho ga ni kidwa bedo millionaire, wuoth gi millionaire beach tibro bedo millionaire mara 6. To kidwa bedo ng'odhier, wuoth gi jomodhier 4 tibro bedo number beach modhier. Ero kama na inya Newton. Mano paro makare. En gino mara nyakwara mga jwango owinjo paro maliw mabende ichiwo. Kendo bago nero kama no kom kiterowa, aneno kiterowa e aluora mari, inyiswa kit pok mitimo mwandu mopogore mabende iloso. Tina wach ni gin mwandu mabeyo. Kendo en mwandu mokto na wach ni lilo kata mana aluora. Ero kama na inya. Karibu sana. Kaka wanyakora mga jwangi winjo gi iti inino gi wangi. Main pok mar odiochieng' makawuono mabende nwakelo pok mar loso mwandu mopogore mabende Newton timo ka gi kambine mong'ere kaka Alisam Project Development and Design. Momori ka endi Newton. Donge ber kama Nairobi bende nyalo mana kod mantie kata mana Ethiopia ni kanye mwandu mopogore mabende inyalo ber kata ni ng'ato dwaro ni mondo losi. Inyalo loso ma ikone donge. Wauso kuonde mopogore, ji kelonwa gik mopogore ma gidwanwa losi. Yes, ji kelonwa kwa pinje maoko, kata mana iye ka, kata Nairobi wan kod joma nyisowa ni losna wuoche ni, to waloso negi, to watimo delivery. Yes, so long as ni inyalo yudo contact wa, mabende oktabu. Inyalo mana chiwo negi kwa tieko. Okay. Kata mana mbui bende kami yudo uwe. Yeah, to sana kata ki Google search Newton Owino, ibro yudo wa. Yes. Yeah, mane mbui mag Facebook, Twitter. Mago te diadhi Newton Owino to en mena Newton Owino kende e pinyni. Yeah, en Newton Owino kende e pinyni. Samoro ng'eny ng'ene mbui kacha bende Newton Owino nyalo yud mathoth. Yeah, koro kinyalo kata gonwa sim. 07 03 1 0 4 8 1. Mago gin kuonde minyalo yudate. Kata inyalo ndikonwa email newton.owino@yahoo.com. Yes. To bende wanyaka gi website www.alisamdev.com. Mago te kuonde minyalo yudwa. Inyalo yudwa Skype. Kumora mora minyalo yudwa. Ke Google fish leather kitimo tembi ma yudo the only one person in the world. Yes. Wagonero kamane. Nyakoro mga jwangi kanyo makelo e giko mar chenro mar pokopogore odiochieng' makawuono. Odiochieng' makawuono nantiere kamong'ere kaka Kajulu Wathorego. Ema bende nwatime pok makawuono. Rutiru masani warad kendo juma mabiro nikech ma en pokopogore. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Is the shore for the nywelezi. It's Hanikwa. The S silent. Ebu tumadokwa hitio. Himbalas.
imekuwa ikiniembalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Baby, sinatuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Airtel, the most affordable network. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. Gata sim tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyaba manyo teko tiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekamna mezubana na chekia kisubari mambaru mekamna meja. Miel manyasani Wasonge kando hapa ni kudensi. kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo